Nyakwar koro wadonje mag tuke mag jotugo ma higni pod ni piny. Tim mar Kenya mar jotugo ma higni piny 17 kayo machiegni gi ng'ado otiko mar donjo e tuke mag piny mangima bang' loyo tim mar Ethiopia gonde 3-0 e tielo mar ariyo manobagi e alap ma Ulinzi Sports Complex. Kapten mar Kenya Elizabeth Ochaka noloyo ne Kenya gol mokwongo mana kod dakika achiel to jotugo dhi e yueyo bang' yudo pas kowuok kuom Christina Adhiambo. Velma Owuor nomedo Kenya gol mar ariyo e dakika mar 53 kapok Lorna Faith loyo gol mogik kane onego chuny jo Ethiopia kendo tero Kenya nyaka e round. Kenya biro rakore gi tim mar Burundi e tielo mogik kapok jaloch ng'ado otiko mar donjo e tuke mag duto. We went more on the offense. Probably they expected us to defend as we did away. But today we changed our tactics and made more offensive actions, and that has led to a great success for the team. Osuru Nyakwar Ramogi, Victor Sila obedo jaloch e tuke mag golf mag